kamano. Hapana. Nitiere wach moro maneno ka Musalia Mudavadi ondiko e oboke moro pacho ka mano Prime CS mawacho ni joma tindo bende nyaka ng'iana gik ma gindiko e yore mag tudruok manyien ma nyasani. Is it time mondo jowa matindo bende obed responsible gik ma gindiko? Very true, VOJ. Ok, to ing'e ni wahero apportion blame ne ji kaka jotelo. To dongo onego wang'ire wan wawegi komondi ni wandiko ang'o. Wan wandiko ang'o e Facebook, wandiko ang'o e Twitter, wandiko ang'o e Instagram. Mondo nyathi obed gi confidence mar ndiko gima kamano. Wawacho kata ang'o. Nikech seche ma giyanyore to ber abera. Seche ma gindiko gik maricho richo e wi jowetegi to ber abera. To ka nyathi moro ndiko to koro en richo maduong'ie mogik, koro gi to onego ng'igi. Wan to wang'iyo gi seche mage, seche ma awacho awacha an example kendo ok atigo marach. Seche ma babu luongo Kaluma ni kitimri na to Kaluma duoko ga yany. Or another MP kendo chako mare to duoko ng'ane marach. At what point do we also take responsibility ni wan ema wapuonjo nyithindwa marach kaka leaders? Ok niya, seche ma gindiko to koro wadhawo negi. To wan to kwandiko kendo wayanyore kendo Kaka nyithindo jotelo yanyore. kaka jotelo yanyore to giyanyore pile. Ema gima jowa matindo gi koro luwo. Koro jowa matindo be Kamano. wacho niya, kara respect had been eroded, wan ema ne wa hold this thing for them. Kamano Ka VOJ. giremo gi respect one another. To nyathi to bori kata e odi midake. Koki respect jaodi. Uyanyru otieno gotieno. E wang' nyithindo. E wang' nyithindo. Seche mibiro ni VOJ to iwinjo ka nyathi moro kata ka en gi to wacho niya, mama jakong'o cha chochopo. Nikech mane kaka iluongo, Mane kaka in iluongo. bende ichako nyar ng'ato iwacho ni jachode. Koro kibiro tiwinjo ka nyathi baba ochotni cha bi biro. Nikech mane kaka uluongru, wawe wuondre niya Mudavadi koro nyithindo wuoyo marach ahinya. Okwongo los ode, ng'ayi wacho niya, kik iba kidi e glass house to ibi dak e achiel. Okwongo lose leaders mondi. Mondo leaders wa bende owuoye ka jotelo. Otimre ka jotelo, oting're ka jotelo. Mondo nyithindwa bende gineno kaka ji odak. As giwacho ni oyo, we are not going to depart from this. Kata mumb Nyasaye mahero wacho ni puonj nyathi mondo chieng' moro kik odepart kuom puonj manipuonje cha. To wan kwachiewo ni kia no Munyoro noyanyo rais, kia ng'ano noyanyo ng'a, to iti dwaro ni nyathi mochiko ite kiyanyo ng'ato ni tumbafu, iyanyo ng'ato ni stupid, eti dwa notim ng'ano nadi to sing'e ni nyarawila to en stupid, idwa nondik ang'o?